900 kamioro na kanyo SMS kachel kod kambi mar Facebook kamantiere live. An Abdalla mar Katito donge anto koro apingo ng'anyo. Omedo mana lal. Medo mana lal mar joma tindo kod wito mwandu. Mano kotene kod wechegi mag ohala mabende wantiere godo ka achiel kachiel. Ponono wadhi neno ka johala mokoro momonika mbele ka mondo migirang kaka ginyalo bero lwasi mar ohala. Kar kato gidhi bedo ka girado kod josiasa mabende itudo kod ng'anyo kata oro ok jo ng'anyo, oro joma undu mariwore kod jo ng'anyo. Ginyabedo jogo madwa chungi lemo opogore jogo mantiere kod apis. Kaka miwacho ni runge no pogi. To magi jok machaki dok mondo mi orad godo. Bende wantiere gino mawacho ni political goodwill ka wuok kuom josiasa ma odiochieng' makiny kata juma manyien jo ohala ma Nairobi nyabedo ka romo godo. To wacho ni gilokore mana jo kwaya. Giwacha ni kwaya yore te. Kwaya mawer kata kwaya makwecho. Mar mondo mi kelwa uruber. Kelwa uruber madware county. Monica. Okay. Ijo hala ingeni shida mar systems wa mar Kenya wani. Inyalo yudo ni wan jo hala adieri wadwaro ni warom gi our politicians mondo wa air our grievances donge. Tiyudo ni samora dhana donge. Mondi chopiri ja siasa cha ok timre nade ok nyalre. Jomoko nono ema chako pango madhi ir jo siasa wagi kaka jo hala. But I think the approach that we should give it ni banka ng'anyo setimore. Jotendwa bong'eyo ni wan jo hala ne wayudo asara. Oningo gi organize even some seminars donge, even some workshops, or even just they should give us official forums to communicate our grievances. Ineno. Ko wach kata ni johala manitie Nairobi, tich ariyo waromo KICC for example. Mondo wachango KICC. Mondo wawachi how kaka wabed affected, wawatch our grievances and wawatch the protection if it must happen because it is a constitutional right that people should demonstrate. If it must happen, how are we going to be protected? You see, how is the cash flow not going to be affected? And if we are affected, how fast is the government going to help us recover? Unapata. Like when there was COVID, there are measures the government put in place to protect people in business or to ease the burden for us in business. Kore yudo kaji oseng'anyo. Sirikal oningo come forward mondo owokodwa one be the genuine business community, not the other business. Sirikal los kodu, ko sirikal los kod jo ng'anyo gide.